Kinde ma piny ngima dhi nyime gi timo kampen mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chuech, mine, deye, chuo, nyithindo mabaye bombe kaachiel gi jogo mosekalo e lwet jobembo koro ywak ni sirikal wiye osewil kodgi kaluwore ni ratiro margi ok giyudi e yo makare. Giwacho ni sirikal ok osebedo ka keto maino kuom jogo makadho e lwenje mag udi, ka bende achudhe matimo timbe mag maundu imiyo kum ma ok oromore kodgi. Jafwambo marwa Line Tundi miyowa ler mathoth. Lewni gi moliere tol kirango to chalo mana chiro kama uso dhi e nyime, kata kamano ma en chal mar gwenge ma oganda odakie. Gin ranyisi ma odong' ma koro nyiso oganda njao matimore ma opondo ma pok oyange lela. E kinde ma kampen mar ndalo 16 mar jiwo kedo gi lwenje mag kit chuech dhi nyime pachoka, jogo mosekadhe lwenje mag kit chuech biro kanyakla mar poro wach kanyachiel kendo puonjore okenge manyalo konyo duoko chien lwenje magore e udi. Sometimes as a man you provide financially and you think that you're doing everything in that house, but you are lacking the emotional provision that may bring temptation in a family. Oboke gi mobawe korot nyiso lipode mag kes mosechwale tesendo bila kaachiel gi buche mane ogo chapa e oboke kama moko nomenye wang' jowi pachoka, to bende achudhe mane otimo timbe makamago koro we thuolo kendo onge okang' mar chik mane okawnegi. Moko kuom oganda mosekadhe lwenje mag kit chuech bende nojiwo jowetegi gi sigana magi ma bende giwacho ni osebedo kaka girocho makende ne oganda makadhe midhiero to onge jalo manyalo konyogi. I have been a victim of gender-based violence. And it was not easy for me, and so today I want to speak to the people who share their story. That once you go through a situation, do not let that situation bring you down. Let it be a launching pad that takes you to the next level. Every time I had people talking about girls who've gone through FGM, and they would ask, hey, wewe ni mkisi, wewe pia ulikatwa, I would quickly say no, because I didn't want to talk about it before, because I felt stigma. But when I got into this leadership space, I realized I need to use my voice to speak about it because it is a practice that I am against, and I speak about it very boldly. Jogo matimo ocho kendo chiwo kar jot ne oganda ma midhiero kwa kuchunygi lidhonwa oboke ni ne gichako timo chenro makamago kaluwore kod nyao ma sirikal oseketo e kedo ne ratiro mar oganda kinde ma oganda modhuro medo wito ngimagi. Here we were dealing with young people who are born and living with HIV and who had not experienced sex and who probably did not have partners to present. It brought a lot of challenges. We were also dealing with young people who are defiled. You know, from defilement, when we have it here, for those who are here, it may be depressing. But the consequences are there, lifelong. E kinde ma piny mangima dhi mbele gi timo kampen mar kedo gi lwenje mag kit chuech, maling'ling mopondo e udi ma usuri gi onget ema ng'eyo kend gi ji ariyo koro medo nyiedhore e lela. Oganda jo Kenya bende koro ikwayo mondo wuog oko kendo ket arita e lwetgi kendo gichwal lipot momondo e kinde mag neno ka ranyisi mag lwenje mag kit chuech medo limbo e miere gi kuma gidake. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.